Kaunti ni ma Migori ma Kwanjala, joboni machon manyatike diko mondi Anyanga, mabende kod tudo kod kethno mar goyo kendo inyo kod lisasi ojana moro e gwego mag Nyatike e otino ma tarik 23 madweni ne osendiko dhoge kabendo bila dhi nyime kod timo nonro. Walikuwa wanaandika statements na ule suspect ambaye alipiga risasi tunasikia ni kama ameenda Nairobi, but the CID is still following up on that issue ya huyo mheshimiwa ambaye alikuwa alipiga mtu risasi. Kata beni jeboni machon manyatike wanchi ni obayo lisasi kao temo geng'ore bang' kao monje e seche moro ikone odhi dalane. Wanjala ne owacho ni kod adieri dhi yangore kao tiek nonro. Burden of proof which lies on him to prove kama alikuwa attacked in self defense ama nini, because alikuwa na watu wengine, anasema alikuwa na watu wengine kwa gari. Joboni machon manyatike diko mondi Anyanga maite no kod kethne to kata kamano oramne omonje kod ojende e seche mag otieno kende ne obal lisasi mondo koro kony ngimane. Ni oketo na ji sa auchiel mar otieno giluwo bang'a gi mitoka mar Probox gi yuthe iye moting'o bete moting'o pelni mondo bi ataka e dalawa jomodak kumachielo. They trailed me from Gwangode gi Nyakweri ka gibiro nyaka Luanda ka kumadake mondo gidin mondo gitim gik ma gitimo. Koro an kosetimore ka no kanyal spare ng'ato to Nyasaye oseketa ni an okanyal dawo gi pala. Koro gimany ng'ama giluongo nogo bundo gidhi gimany. Nikech wan be nyobawa nyaka gibunde. Bang' ka se shoot once. Ng'ato bochako shoot ma koro waringo modhi ka polis. Koro nyiso ni gin be yudhego kata gin gi bundni manyo giritago ema ni Nyasaye manyo konya. Koro waringo ni ogogi bundo eto dako ng'eni ng'acha ne rito mondo nego muklela. Jobuni Manyatike to modegi mabende ni owuoye wachni dwaro mondo koro bila koro ka okang' mar chik ma oting'o manoero mar makanyanga mapiyo piyo. Kech ok onyal yie siasa mondo ohinywa nyithindo, ok onyal yie siasa mondo okel koko e kind jopiny mosebedo godo. Wasego siasa mar kwe nyaka sama koro wagikeni ma gima dwa bire kindwa sani ma koro jachung'e mawuok gore gi joyuth en gima wich kuot kena Anyanga tadwa konoge ni kawuono to chingo kupodho ne koko make to kiny abiro mobilize jopiny ma make go kenda wuon. Wanasiasa, ile kitu ningependa kuambia ni kwamba tutaweka siasa kando na makosa ingine ambayo yanafanyika, because when you injure somebody haiwezi kuwa ni siasa. This is like shooting somebody. There's no way tutaweka kando makosa crime yote ikifanyika ati ni siasa. Siasa ni ile kuongea. Siasa wakati unanipiga you have assaulted me. Na inakuwa sasa mimi na wewe as assault case. Nyaka sanie jal mano inko lisasini kata familia mare koro pogo lipot maramora ka utelikod midhiero ni. George Juma, Ramogi TV, Migori.